anya medo gimoro kanyo. Ka nyoro ne wadhi e office Nursing Council of Kenya, body ma regulate internship gi nursing program. Ne wapenjo CEO ni be ong'eyo ni nitiere jok ma osetimo private internship kata jok ma dhi mbele gi private internship to chako migi slots e public internship. Be ong'e ni gima chalo kamano nitiere. Owacho ni okia. To kokia gini, kare tijgi en ang'o? Ka gikao list from the Senate mag schools, gibiro gi verify, kato gitero nyingwa e Ministry of Health. Ko wacho ni okia gigi, kare ne gitimo ang'o sama ne gi verify nyingegi. Because kane omiwa letter ma address the coordinator for internships in the hospital. Letter no wacho ni an intern nigi maybe a chance mar yudo internship dichiel. It's either obed posted gi Ministry of Health, that is public internship, kata obed posted as a private intern. Koro onge kaka ng'ato nyalo bedo posted diriyo to jogi olinga kiwacho ni pesa onge to wan wahinyore. Koro wach mibadhi mabende koro lieko cha. To koro bang' ng'anyo hodiche manyoro kano koro nduse wuok oko dhi nyaka ka iwacho ni the council mudhi nyaka ka Ministry of Health. Outcome nango? Kevin, koso it's Catherine Chake. Okay, we are Chake. Koro nyoro ne wadhi adhiya no kwa ng'any ka wadhi offices go. Ne wadhi adhiya ka wamuol, waandiko nyingwa e gate, wadhi mondo wakwa wuoyo gi CEO. The acting CEO Ann Mukuna. Kane wadonjo kanyo, oyie mondo obi owuo kodwa e boardroom. Ka wapenjo, mokwongo ne wapenje ka be wan eligible for this internship, because Nursing Council of Kenya a body ma nigi mandate, ma nigi teko mar wacho ng'ama eligible, ng'ama onego bede internship, kata ng'ama ok oromo bede internship. Ng'ama oromo bede internship en ng'ama osetieko course mar ka nursing en 4 years, and then within a month of completion onego bede internship. Ng'ama pok otieko en ng'ama ok onego bede internship en ng'ama pok otieko course no, ng'ama pok obedo awarded degree gi Senate. Okay? Koro kano wapenje to wacho ni okia. Wacho no okia. Okia kawan eligible. And then kawa chako bedo mager kode nikech wang'e rights wa. Ochako wacho ni we are not eligible. To kane ok wan eligible, nango ooro nyingewa e Ministry of Health. Tomiyo reason, tomiyo gimomiyo ni samoro nokopuodho mar mondo modhi ubed interns. To wacho niya, ati ni gin tijgi en kao list from the Senate, approved list from the Senate, and then gi oro to Ministry of Health. To ka koro tijgi onge gima gitimo e Nursing Council kae. Ere tiende kare this ni chopnegi mondo dhi e ministry. Kare ministry onego wach niya, okaw list from the direct from the school Senate. Nikech onge gima gitimo. Kan wachok wapenje ka be ong'eyo ni nitiere jok madhi mbele gi private internship kata jok ma osetieko. Owacho ni okia mondo wan ma wakone jogo. To list to gin godo monego en modhi ong'i jogi mondo gine kaka gitimowa. To iye wang' to wuok oko. Ka wa demand mondo oduogi otiek penjo, iye wang' okelonwa security. Makoro no riembo. Koro ok wayudo duoko moro mowinjore nikech okawa ka jok mokia rights gi. To one nurses, one stakeholders mag Nursing Council of Kenya. Onge kaka onyalo wewa unattended. Onge kaka inyalo biro ikaw client obini and then iwe unattended. To in a boss wa monego wabed ni wayuago ni yuak wagi. To wewa unattended. Oluongonwa security. And then chalo kaka ne ok wadhi kuno. Onge like a serious outcome answer mane wayago kanyo from the CEO. To koro ka koro rombo